piny Japan mano mong'ere kaka Fumio Kishida mane kar jot mar State House romo mabende chakre saa 3:30 mar okinyi mano makawuono. Parni ma en okang' mokwongo mabende koro Prime Minister mano ma Japan mano mong'ere kaka Fumio Kishida koro timo limbe mare e pacho kaendi. Kinyalo paro Prime Minister machon mano mong'ere kaka Abe Shinzo notimo limbe e pacho kae higa mar 2016. Inyalo paro romo mong'ere kaka Tikada mabende piny Kenya no bago higa mar 2016 mane romo mabende Prime Minister machon mano mar pinya mano mar Japan mano mar pinya mano mar Japan no biero e pacho kaendi. Koro meno kang' mar mokwongo chakre ne yiere kinde thuolo mar higni 2 mano Fumio Kishida mano mar timo limbe e pacho kaendi. Ka bende notimo limbe e pinje mag Afrika madirom 4 nyaka sani. Osetimo limbe pinje mag Afrika mopogore opogore. Osetimo limbe e piny mar Egypt, osetimo limbe e piny mar Ghana mabende nolimo chieng' Ngeso. Ka bende koro odiochieng' makawuono entiere e piny Kenya. Bang' wuok e piny Kenya obiro bedo kodhi e piny mar Mozambique. Koro chenro makama kochako wabiro winjo ni twak makama kon gilose jatend piny bende biro bedo kaloso gi jofwambo kotenre kod limbe mano mar Fumio e piny mar Kenya.